Jonyuol kwayo mondo kaw ting' margi mar rito nyithindo e kinde ma nyithindo ni e rusa kaluwore kod medruok mar kethruok arita kaachiel kod kuo mar nyithindo. Ka oloso e kinde mane ochiwo tenge mag pi, taulo mag ria kaachiel kod adhula e skund primar mas Nyamiranga e kar chung' od bura ma Borabu, jaod bura ma Nyamira County Jerusha Momanyi bende okwayo jopuonjre mondo kik donjre kod tiyo gi yedhe mamero ji. Komachielo, jopuonje madongo mag skunde mane oyuore romono okwayo sirkal mondo ne ni ogero klese kinde madwarore kapok jopuonjre mag grade 9 chako skul higa manyien. Please, kama watoto wanakuja nyumbani, chungeni mtoto yako. Asa mnichungie watoto wasichana. Na pia mjue ya kwamba kuna recruitment mbaya inaendelea na watoto wa fulana. Kwa kuingia kwa mihadarati, wakunywe pombe, wakunywe chang'aa, wakule madawa ya kulevya, ndio wakuwe machangiri. Wale walimu wetu ambao wako katika internship, pia ukienda pale waendelee kuhakikisha ya kwamba hao walimu wetu wamepatiwa kazi ya kudumu. Kila shule imepatiwa infrastructure account. Hiyo infrastructure account sasa haina pesa. Kama wangetuma hizo pesa infrastructure account katika hii account, kamati zikae chini tupange ratiba ya kujenga madarasa ya grade ya 9 kwa sababu mwaka umeyoyoma. Kwa sababu wanafunzi wataenda nyumbani wiki 3, warudi mula wa 3 na tutafunga shule tarehe 24.